chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wan kanyakla. Yo kanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV.
warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny Dholuo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar Jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujokanya na monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanya na maijien Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Ovela. So Novela Ndalo mane I invite into the states in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Onagi TV e adundo Jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge. Ineno chuny Wimore janeno mar chuny Onagi TV kendo machiegni winjo wechegi eki manyien ma bende waikoni e mesa mar keyo weche midhiambo ma kawuono. Wacho gi wechego eko e yono ero machuok ma bende waneno ka pinje weche mathoth otimre e piny eri mar Kenya. Koro wacho gi wechego eko e yono ero machuok. Assure these young leaders ya kwamba ile nafasi mimi niko naye na deputy president na sisi wengine wote, hiyo nafasi, kazi yetu ya kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya. Finance Bill 2024 in particular is a bill that is repressive to investors, to the common man, and protecting just the wealthy. So we would not want to be part of it. We want our voice to go collectively and very strongly out there that we are against the bill. Mimi nataka niombe viongozi tufanye kazi pamoja.
tuache mambo ya malumbano. Na nilifurahi jana, niliona jana ndugu zetu kule Kericho. Hata nikaona naibu wa rais kile aliongea jana. Hii ndio barabara sisi wote tunataka. Kod mamoko riwri kodwa mondo iwinj wechego eko e yo noero mar adimba kama dhi tayo an Gerald Bonyo. Rowere eko mawuok e kaunti noero ma Migori odiochieng' noero ma kawuono ne okwayo jood burago eko mabende koro ni od bura noero mamalo mar mondo mi giwit oko chik omenda noero mar higa noero mar 2024 2025 kane giwuoyo gwengego eko mag Awendo. Ne giwacho ne gikwayo jood burago eko ni mondo wit oko chik omenda noero nikech odhinyo jokenya go eko mathoth ma bende koro ok ging'iyo ni bende koro giwuok e duond od bura mage. Finance Bill 2024 in particular is a bill that is repressive to investors, to the common man, and protecting just the wealthy. So we would not want to be part of it. We want our voice to go collectively and very strongly out there that we are against the bill because of its proposals. We are against the bill because it is targeting the common man. We are against the bill because it's going to make the already unbearable life more expensive to the common man. This is the cry that we have, and we hope it fails in its second reading. We would not want to see it in its third reading. That when this bill goes to the third reading, the life of most of our youths are going to be endangered. These youths, apart from boda boda and the transport sector, mostly now they do online business. How then are they going to put the food on the table? But most youths who do boda riders are learned people. Some of them even have certificates which would employ them. When there are various taxes that have been imposed on them, these will encourage them, and as a result, most of our youths may even turn to violence, may be criminals because of the... Kawadhi nyime ni riwruoge go eko mabende koro kendo ne ratiro go eko mag oganda bende koro wuok oko kendo kwayo nyadendi Martha Koome mabende en jaod jang'ad bura noero e dono ero mamalo ni gi jogo eko bedo telo ne ratiro go eko mag oganda e piny dieri mar Kenya ni mar mondo mi wuog oko kendo mi ginene gikawo chikno ero mager ne jogo eko bende koro rocho ngimago eko mag nyithindo go eko mopogore opogore ka giwacho ni jogi eki osebed ka imako to kendo iweyo gi e yono ero mabende ok owinjore ni mar koro gidwaro ni mondo kawnegi chikno ero mager. County at 62% in defilement and sexual gender-based violences, and the perpetrators are set free. Some of them, they are just doing the perpetration from this kid to the other kid, and there's no justice that is being done. So we are calling upon the relevant authorities. Tutaendelea hata tutafikia president mpaka watoto wa kike watapata haki hapa Bungoma, ndio pia kesi za defilement zirudi chini, kwa sababu tumechoka. Tuko na enough evidence, tuko na enough information zenye tumecollect from all the relevant authorities, especially from prosecution na hata kwa polisi. Tumetembea huko mara mingi, tuko na evidence. Hakuna vile mahakama inaweza tu challenge, it's just playing with English, na wanaachilia perpetrator wakienda huko nje pia wanaendelea kusumbua watoto. Tuna ile inaitwa rescue Center. Rescue Center ya gender based violence. Yo rescue gender based violence endengelwa haijakuwa operationalized. Kwa sababu gani? Kumekuwa na mvutano kati ya county women representative, amekatalia hiyo jengo, ameifanya kama ofisi yake. Sisi tunataka county women representative aachilie hilo jengo, ili lisaidie wananchi wa Bungoma. Jogo eko mabende koro rito alwora gwengwe eko manyeri koro odiochieng' eri ma kawuono to ne ogolo siem no ero mager ne oganda go eko mabende koro wuok e gwenge go eko kendo ginyisogi ni giwek pidho yiende go eko mabende koro sirikal ok opuodho ni mar mae no biro bang' koso kwe kata ywaruok bedo e kind oganda go eko mathoth mabende koro rito bunge go eko ma opogore opogore kane giwacho ni gino ero mabende koro gitimo ken gino ero mopuodhi ka gikwayo sirikal gi jonyuol mondo mi koro nyis nyithindgi matindo tindo mondo chak pidho yien mar mondo mi gine ni girito alwora e yono ero makare. We have neighbors who are even fighting. We have buildings, we have fences, we have many
investments that have been spoiled by trees and by the loss of those trees. So it's very important for KFS on all other partners to guide on the right kind of tree to plant where and when. Because like, for example, if somebody has got an eighth of an acre and then you tell them to plant a tree at the boundary and that tree has got roots that normally spread horizontally, I can tell you in the next few years we are going to have a lot of complaints, we are going to have a lot of conflict. Kijana mdogo akipanda mti leo, in 10 years time huyo mti ataweza kuchunga, lakini sisi wenye tuko na miaka imeenda kidogo tutashindwa kulinda kupanda miti, kuchunga mti, lakini yule mtoto ataweza kuchunga hiyo mti na tutaweza nyime ni jotelo eko mabende koro wuok e riwruogno ero mar UDA. Odiochieng'no ero manyoro ne okwayo kanyo ganda mar mondo mi giket kwe e chama no ero mar UDA kane giwuoyo e kanisa no ero mar Jokopere gwenge eko magi Nyeri ne giwacho kanyo ni nitiere josiasa go eko mabende koro osewuok oko mar kelo tule duond bura no ero mar UDA kendo ne giwacho ni gibi yienegi mar goyo siasa moro amora momondo ni mar mae dhi medo thiro dongruok no ero mane Ker William Ruto chano timo ne oganda go eko ma wuok e piny nieri mar Kenya. Mimi nataka niombe viongozi tufanye kazi pamoja, tuache mambo ya malumbano. Na nilifurahi jana, niliona jana ndugu zetu kule Kericho, hata nikaona naibu wa rais vile aliongea jana. Hii ndio barabara sisi wote tunataka, barabara ya kushikana na kukubaliana na kupeleka nchi yetu mbele. Lakini ile kitu mimi nataka nione viongozi wengi, yale maneno unasema mchana pia hayo maneno sema usiku. Isiyo mambo unasema usiku ni tofauti na mambo unasema mchana ni tofauti. Isiyo mambo unasema ukiwa na watu 3 5 kwa ofisi yako ni tofauti na mambo yenye unasema watu wakiwa kwa umati ni tofauti. Reception ambao rais alipewa huko Marekani, very few people get that kind of reception. He is respected all over the world. Kama rais is respected all over the world, tukikuja hapa nyumbani tunakuwa divided. Kule Rwanda hawezi uliza mtu wewe ni mkabila gani, kwa sababu Rwanda imekuwa kabila moja. Lakini tusingoje tuende kwa ile vita, watu wauawe, watoto wakufe ili tuwe moja. Tujifunze jameni. Wale viongozi ambao wanataka kutugawa kwa mzingi wa kikabila tunakataa. Hata president wetu, mnaangalia president wetu kule Nairobi, anaongoza hata kwa appointments za kazi, anajaribu kwa appoint kutoka kabila zote, kama ni Western, Nyanza, kila sehemu zingine zile. Kwa hivyo sisi viongozi tuko nyuma ya huyo excellency president wetu ya kwamba lazima Kenya kawadhi nyime ni oganda go eko mabende koro wuok e county no ero ma Baringo koro tok ne nyal pando mor margi bang' ka giwacho kanyo ni kuono ero mar dhok bende koro dok chien kaluwore ni nyiche gichako pith no ero mabende wacho ni nyiche gichako pur mabende osemiyo rowere mathoth koro odonje pur mabende oduoko chien kuono ero mar dhok mabende osebedo kadhi mbele gwenge eko. Nagikwayo Ker William Samoei Ruto kachiel kod sirikal mare mar mondo mi koro ober chiro go eko bende koro nie gwenge eko kachiel kod nderni go eko mondo mi gimed dongruok margi e weche go eko mag ohala mag pur. Natuletea shida juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mtu. Sasa tumeona heri tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watatengenezea hata maji ikuja kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation, ndio tutaaja maneno ya kufuka mang'ombe ama mbuzi. Tunapanda mahindi, marakwe saa yote, ile chakula tunatengeneza hapa, sababu tukijaribu kupanda kitunguu maji ni kidogo, nahitaji maji mingi. Ukiweka mambo ya barabara ikuwe salama,
tuna uhakika ya kwamba hata uchumi ya nchi hii itaweza kuimarika, lakini bila barabara hakutakuwa na ile matarajio kubwa katika mambo ya food security na mambo mengine. Kawadhi nyime ni Ker William Samoei Ruto koro to kwayo josiasa go eko mabende pod tindo e duond burano ero mar UDA ni mar giweri gi siasa go eko mabende koro kelo akweda go eko mag dhoudi kabende koro onyisogi ni mondo giweri gi siasa go eko mag goyo jalup ker mano migosi Rigathi Gachagua. Owacho kanyo ni en emong'eyo gimomiyo noyiero Rigathi Gachagua ni mar Rigathi Gachagua nyalo konye paro kaka ng'ano ero mabende koro duong'. Ne owacho magi kendo okwayo josiasa mopogore opogore nyaka mago bende makoro osetegno siasa no ero mar UDA ni mar koro gikel kwe kendo giweri gi weche go eko mag akweda go eko mag dhoudi. I want to assure these young leaders ya kwamba ile nafasi mimi niko naye na deputy president na sisi wengine wote, hiyo nafasi, kazi yetu ya kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu, na katika kuungana kule tuwe na uwiano. Kenya tutembee tukiwa pamoja. Kazi yetu ya pili ni kuunganisha mambo ya maendeleo, transformation ya nchi yetu ya Kenya, kilimo, barabara, watoto wetu wapate ajira, tuwe na nchi yenye iko na chakula, tuweze kupanga Kenya vile. Na mimi nataka ni wadhi nyime ni jotend migepe piny eri mar Kenya mano moluor Musalia Mudavadi odiochieng' eri ma kawuono ne odhi romo gi jogo eko mabende koro wuok e pinjego eko mopogore opogore machalo kaka Uganda, Ivory Coast, Algeria kaachiel kod pinjego eko mamoko mathoth mar bedo gi burano ero mabende wacho ni en mar kelo kwe e pinjego eko kata mar ng'iyo ni wechego eko mag arita kwe chalo nang'o e pinjego eko. Romo ni eri mabende nobedo Algiers mabende yudore e pinyno ero mar Algeria nokelo jogi eki mabende opogore opogore mabende owuok e pinyni eri mar Afrika kane otelnegi kanyo kod mano jotend migepe pinyni eri mar Kenya migosi Musalia Mudavadi. Mago wechego eko manyien mabende ne waiko ni mesa mar keyo weche midhiambo ma kawuono tarik 10 dwe no mar auchiel higa ni eri mar 2024 kama ne tayo wechegi eki manyien en an Gerald Bonyo. Watudre kanyo odiochieng' no ero makinyi chenro no ero mar chieng' jamondo mabende kinya wabed gi wendowa mano CEO no ero mar Soweto Youth Group.